kamora mora ma intiere en thuolo machielo ma waromo mondo mi wagoye mbaka wapuonjre kotenore kod gigo mamulo ngimawa nikech chenro mar penj laktar wawacho ni ngima en mwandu. Mata chenro ni en Andruth Otieno kendo amor mokalo ni wendo na kendo daktari osechopo e studio. Akaw thuolo ni mar rwake ni machiegni daktari pok wanenore higa ni. Kata kamano ageno ni chako higa maber kendo amor mar bedo kodi e penj laktar odiechieng' ma kawuono. Erokamano kuom rwaka higa ni mondo wadhi mbele gi chenro mar penj laktar. Kamano an iluonga ni Dominic Hamisi Owino, an Wood Migori County, Awendo Sub County, a village called miluongo ni Ringa Village. Kune kuma North Sakwa. Ringa kojwach kosena na Ringa kamano. Ringa man tiere North Sakwa, man tiere Awendo Sub County. Kamano. Amor mar bedo kodi e studio Dr. Hamisi kendo thoth ne wagoga mbaka kotenre kod weche mag ruecho, weche mag thieth, kuonde del mopogore opogore ma ok tigi yath. Kawuono adwani mondo wagoye mbaka kotenre kod tur mar ofuny tielo. Kapo kadhi mabor ahinya, ofuny tielo bende en fuoni mantiere go del ka koso okaluonge maber ahinya. Entie man ofuny tielo nitiere dendwa ka. Tadwani mondo awache ni laini mar thieth mar physiotherapy mwaluongo gi dhowa mar nyapacho ni ruecho, bende en mana thieth kendo en mana yath. Yath opoge odiechienge mang'eny. Nitiere yath manitiere mimuonyo to kendo mimadho. Aito gitiere gi yath mar exercise. Mamano bende en yath. Gi yath michuoyo sindan. Gi yath michuoyo sindan. Gi yath mimedo gi pi. Kamano. Kamano. Wadhi nyime daktari. Koro ofuny tielo en tiere e tielo mapiny. Koro tielo mapiny kanyo, koro iluongo ni the ankle joint. Koro ankle joint kaendi ilose gi choke adek. Nitiere chogo maduong' miluongo ni the tibia. Kendo chogo matin man gi oko miluongo ni fibula. Aito chogo mapiny kumwanyono godo piny kuma tibia to gi fibula no ninde e piny iluongo ni talus bone. Koro kanitiere fracture, kanitiere tur chogo miluongo ni fibula ni kodok yoka itielo kendo kochako dok oko mar tielo kendo kata konyalo tur kendo mana gi chien mar ogwal mar tielo kanyo. Koro mano mwaluongo ni ankle fracture. Ofuny tielo. Ofuny tielo. Aneno ka watiere kod picha maber mokalo nikech adwani mondo mi johera mar penj laktar one ka wawuoyo to waneno ni kai kama wantiere mai gima wawuoye makata ka poro ni ng'ato bedo gi chandruok to ng'eyo ni chandruogni ema ne Dr. Hamisi wuoye. Machiegni daktari mondo mi ilernwa picha ni waneno kacha tielo mantiere kod ofuny mopogore opogore. Erokamano. Machiegni. Koro ma e tielo ma waluongo ni ma e tielo mar dhano, tielo ma normal, tielo mak sawa. Koro mae chogo ni waluongo ni fibula bone. Koro en chogo mantiere maduong' maloso joint kabisa. Aito kendo chogo makoni ni waluongo ni fibula. Koro en nitiere oko mar tielo. Aito chogo mapiny kani en waluongo ni talus. En makoro chogo maduong' mar fibula ni biro to odonje ninde wiye kanyo. Aito mantiere kani mamneno ma blue ni ma iluongo ni tendons. Koro ma iluongo ni tibia tendon ma ene momako tendon omako tielo gi e pande makoni ni kendo chako mako kendo makielo ni bende mako makoni ni. Aito koro nitiere kaka tielo nyalo dolore mamiyo yudo fracture mar tielo. Koro tielo dolore ka donjo iye. Koro ka tielo ni odonjore sana ka donjo iye to chogo makani nyalo tur kendo chogo makani kendo nyalo tur. Kendo machien makocha cha bende nyalo tur. Ka koro tielo dolore ka donjo iye. Koro mano waluongo ni inversion. Tielo dolore kabisa ka donjo iye. Koro mano nyalo timore kata ka ng'ato wuotho kirwako kata gi jam mpira te nyono ground marach tielo nyalo dolore ka duogo iye. Kata ka to kane ochikore kata ka ng'ama timo basketball ochikore to land gi tielo no marach. Mano nyalo miyo yud fracture maka kendo nyalo chiko yud fracture maka kendo kana gidiere kanyo. Kendo makani bende ka koro inyalo nyono gi tielo kodonjore gi iye sana. Koro mano waluongo ni eversion. Koro tielo dolore ka gima gwechore ka wuok oko. Koro mano bende nyalo miyo yudo fracture maka kendo gima chien kocha cha bende. Koro kamane kaka tielo no chalo kendo kanye kama wantiere koro wuono otur mar ofuny tielo. Koro kae ma ofuny tielo nitiere. Kamano. Ma ofuny tielo ni en kidieny kata fuon ma wantiere godo to thothne onyalo ture yoro mopogore opogore. Onyalo tur kodonjo gi iye, onyalo tur kowuok gi oko. To kae normal tiende ni nyona piny maber ma ofuny tiendi onge kod chandruok kata matin. Thothne daktari ang'o makelo ga
ga tur mar ofuny tielo gi nikech yudo ka jo sport awinjo kimulo jo sport jo mpira awinjo kimulo kacha jo machikore kod gik makamago ka ok in ja sport okin jago machikore ang'o manyalo miyo ofuny tiendi tur? Gima nyalo miyo ofuny tiendi full samoro nyalo bedo kata ni kaka ng'ato kiriembo kata mana ndiga kata mana riembo mana apiko kata nyalo bedo ni iwuotho e barabara to iwuotho gi wuoche ma samoro piere kaminyono godo ok ber ahinya to mano nyalo kier. Tiende ok ber tiende ni? Samoro nyalo bedo ni nien wuoche moting'ore malo sana koro stability mari nyalo bedo ni nigi tabu to koro nyalo ng'ikori ma koro nyalo kelo ni tielo mabedo nyalo tur. Kendo bende nitiere jomoko bende man gi luongo ni stress fracture. Stress fracture no en ni manyisore ni samoro tich ni ng'ato timo ka en kata ng'at matimo mazoezi sana to koro kotimo mazoezi sana orako mang'eny to chogo no bedo gi stress. Kosebedo gi stress to stress no ochako gimiluongo ni microfracture matindo koro fracture matino chieng' moro biro nyuolore to bedo fracture maduong' kamano. Ya winjo kimulo gimoro ni stress fracture ma bende iwacho ni en gima ochako matin ochako mana bet matin kata ochako ng'injore matin kaito gikone obedo chandruok maduong'. Kopogore kod orako ang'a kendo manyalo kelo stress fracture? Gima nyalo kelo stress fracture samoro ka ng'ato itiyo to ichung' seche mang'eny. Kichung' seche mang'eny aito kendo bende nitiere jomoko bende ma chokegi ok otegna ahinya. Samoro nyalo bedo ni chokegi ni gimiluongo ni osteoporosis. Calcium manitiere dendi tin koro iwuotho to kendo kata kitimo tijni ma kawaida mano nyalo kelo rako. Samoro bende ng'ato nyalo dhi e bathroom kama tiles yom opoth to nyalo kiere bathroom kanyo moyud fracture inano. Manyaka uganda bed motang' ahinya ne weche kaka osteoporosis kachiel kod tiles mag bath kod gik makamago. Awinjo kimulo ka ani weche mag choke bedo mayom kata choke bedo ma ok otegna ahinya nyalo miyo ng'ato bedo kod stress fracture. Daher mondo mimul na gimomiyo ng'ato nyalo bedo kod choke mayom ni awinjo kimulo calcium kod gik makamago. Ang'o kendo manyalo miyo choke ng'ato bet mayom nikech kwadhi bedo kod chandruogni nyaka wang'i iye ni to ang'o manyalo kelo gini kwanyalo geng'o to wageng'. Joluono gongero ni geng'o ber moloyo thiedho. Mana diri kabisa. Gimomiyo ng'ato nyalo bedo gi osteoporosis kata choke bedo mayom achiel kuom gini koponi ok ocham chiemo maber makare mamiyo oyudo madini makare mondo miyo donje dende. Namba 2 onyalo bedo ni en gi gimiluongo ni tuo moro nitiere dende manyalo kata mana bedo ni kata mana cancer of the bone. Mano nyalo kelo fracture no kendo stress fracture no. Aito kendo bende ng'ato nyalo bedo kata ni en gi TB ma samoro follow koro nitiere TB mar choke. Koro TB mar choke no bende nyalo miyo choke go bedo mayom koro komiyo choke go bedo mayom to mano ng'ato nyalo miyo oyudo fracture. Aito bende ka ng'ato onge gi leche motegno nikech joint ni king'iye to joint ni obedo gimokete position gin leche mantiere gin leche mantiere koro kaka ng'iyo kaka ma en ler ma hold chogoni to gi chogoni koro ka leche mantiere kagi ok otegno to koro miyo tindi nyalo bedo ni koro yom to ki twanyori matin to koro ng'ato nyalo tur kamano. Ma weche mag leche, weche mag choke, weche mag tuoche mopogore del kaka TB, weche mag nok mar madini kaka calcium mabede thothne wawacho ga ni joma mine nyaka cham madini gin nikech thothne joma mine wacho ga ni bedo ga kod chandruok mar osteoporosis ahinya. Adiera koso? Mana diri kabisa. Mana diri. Mane na diera. Picha ni dwani wapuonjre godo ang'o daktari? Koro picha ni adwa ni mondo wapuonjre godo tur mar ofunj tielo. Ni tur ofunj tielo ni onyalo ture kiwango mane aito mane malich sana nikech ng'ene opogi e kidinja dek. Nitiere mako tur to koro mano koro nyalo dwaro another special treatment ma ok nyal tima ma nyaka dwar another special thieth makare zaidi. Koro opogi tieng' didek. Koro ma iluongo ni grade A. Koro grade A no tielo mar fibula cha, chogo mar fibula cha ene motur kende. Makoni ni pod ok otur. Alright? Aito kichaki biri ng'iyo ka koro ineno king'iyo ma to otur gi piny to ler makane gi mane pod omakore. Ler pod ber. To ma kichaki biro piny ka to ler ni otur
chogo tur aito ler bende ochot oko to kendo ong'adore maduong' gi malo koro ok ong'adore gi piny ka kende koro ma bi aito si en tiere ni koro chogo ni omakore gi otur gi malo kabisa kendo ler bende ong'adore aito kendo kichak ibiro koni bi mar A1 koro A1 ni ma oturore gi piny kendo ma koni ni bende otur koro gima kele en ni ka koro iluongo ni supination abduction tielo odolore kodok iye koro kodolore odok iye ma otur kendo ma bende otur alright to mar bini en ma otur to ma koni ni ma koro malo ni otur gi ka kendo machielo ni bende ochako otur koro manyisore ni joint ni en more unstable koro en fracture ma otur ma ok en stable to ma to is a little bit stable en inyalo kata wuotho kode matin kendo ka koro ichako ibiro piny ka mar sini tibiro yudo ni ma otur to kendo ma bende otur sana gi malo kendo chako chudo ler gi piny ka koro thieth mar A, B and C biro pogore koro kanye ma koro nyaka koro jalony bede gi lony makare ma kaka ibiro thiedhma kendo kaka ibiro thiedhma kendo kaka ibiro thiedhma koro nyaka wabed gi thieth makare mondo mi jatuo ni odoge e laini mare ma kawaida ma ka watimo mano to koro wuotho mare kendo nyalo miyo chako nyuolre gi tabu moko machielo koro kamage chokego kaka gichalo kaka gitur awinjo kiluonge ni supination abduction yes iwacho ni mano ng'ato nyalo bedo stable kendo pod onyalo wuotho to kane kaka onyalo bedo stable nikech samoro an mok anene maber in kaka jalony nyalo pimonwa nikech waneno kotur koni gi kocha kaeto machielo ni iwacho kacha ni ng'ato nyalo makoro ko nyalo wuotho nikech nyaka ler bende odhi ochote yeno to gigo makelo gi daktari nena gik mane wawacho ka gina mago ema nyalo kelo kidienje gi duto te koso mago te ema ibiro nyalo kele koro gima biro pogore ni to impact mare the force mana obedo involved ne chalo nade koro ema biro kelo pogruok mar injury mar hinyruok go koro kaka mamalo cha samoro impact no ken mala ahinya koro miyo chogo ma kocha cha kende moture kocha aito kendo ka koro bire A1 to koro ochako ture kendo makoro machielo ni bende chako wuok kono machielo kono koro joint no en a bit unstable to to pod is a little bit is a little stable en inyalo kata mana wuotho kode matin en conchiel kende koro ka koro ma pod inyalo wuotho kode kan tire special boot mwak mi to nikech otur gi piny ok otur gi malo to otur gi malo zaidi ineno kicheko ma to ngino ma otur mana ge ongusne ma piny kani kendo ma bende chako tur gi ongusne ma koro joint ka to pod is a little bit stable to kibiro ma to joint ni obedo disrupted koro motur leche bedo ng'adore kendo chako tur gi malo anyalo imagine ng'at ma oyudo rem mar ariyo ni nyalo bedo gi chandruok mang'eny mokalo kachiel kod rem nikech ng'eni kuma chogo ture ma leche bende chodi ok en tich mayot kata matin daktari bende wanyalo bedo kod cases ma en A1 to en kata kagima ginywandore ma ok en tur achiel otur koni to mano nitiere mane makoro ni maka kanyo daktari wadhi e break waka oyueyo ka waduogo to kanyo wadhi godo nyime en tur mar ofuny tielo mano e twakwa ma wantiere godo dichieng maka wuon wantiere kod Dr. Hamisi ka waduogo tinyalo tudori kod daktari e yor SMS namba mar SMS en 23600 Facebook page en Penj Laktar inyalo yudo wa bende kokale line mar simu ma inene TV mari kikidhi mabor kata matin kikisudi want a piece of the action. The deal is $20 million. The deal is non-negotiable. Don't miss the thrills, the adrenaline, and emotions. He's out there fighting for me. Viusasa brings you the best movies in your comfort zone. Feels good to be back. Weche manyien muoch pile ka pile. Kumora mora
kendo samoro amora anyalo rito mondo anene kata asome kata anyalo bedo e kind joma kele gi simba mar smartphone. Citizen Digital en reporter mar jopiny. Seche mantie wach motuch maparo ni nyalo moro oganda, amako tipo kendo akete mbui kaeto arito. Ok en kayiem. Ka oyier report mara, abiro yudo Sh1,000 kendo sigana mandiko ibiro ketie kidieny mar Wananchi Reporting e Citizen Digital App. Kik ibed mana janeno mar wach matuch, bede kind joma kuongo lande. Download the Citizen Digital App mondo iketi sigana mindiko e Wananchi Reporting kawuono. Citizen Digital App en namba achiel e keyo weche manyien. Sagodi rada. Imekuwa siku mob sana. Leo nimekaa manzi nataka tuchapiane. Natakuombea hao mayouth wote, mbogi zote za kila area. Sasa hii life imekuwa hard sana, lakini tunatambua wewe ndio bazenga. Manzi hakuna wera, hakuna hustle, tunajaribu bana na ifunguki. Shida zimeitana kuitana. Njaa nayo manzi imemulika kumulika, unaona? Tutoe kwa ingori God bana. Jue yenyewe ndio big man bazu. Cheza tu kaa wewe, yani shughuli zifunguke saja. Nenge itatumaliza bana. Hata unajua tu tumbo ikiitisha imeitisha. Cheza tu kama wewe Fadela. Yenyewe ndio mzito. Hakuna mwingine kama wewe. Wewe cheza tu kiwewe jope. Dial *811 *346# to get Sheng Prayer. Machiegni kendo Penj Laktar kokale Ramogi TV ngima en mwandu. Wantiere kod Dr. Hamisi wang'iyo tur mar ofuny tielo mabende biro kotenore kod gik mopogore opogore. Nowacho kacha ni nitiere madini makionge gode dendi to choke dhi bedo mayom yom. Nitiere kit wuoth moro makiwuotho to inyalo po ka yudo hinyruok kata kit wuoch makirwako to nyalo miyi chandruok. Kanye mane wantiere daktari. Aneno ka otedonjo mang'eny mokalo. Godon Ayoro erokamano ahinya. Janet Nena, Millicent Okinyo kachiel kod Abira Owadgi Ambiza owacho kacha ni moro mokalo kendo puonjore mathoth. Daktari kane pok wadhi e yueyo ne wang'iyo kacha kaponono ni turgi kata hinyruok gi nyalo bedo nyadichiel ma iyudo ka intiere kod kidieny mokwongo, intiere kod kidieny mar ariyo nyaka mar adek, so ka iyudo ma achiel to en ana kamano maonge machielo. Koro emomiyo na wawacho ni wantiere gi categories adek. Mar A, B, to gi B kod to gi C. Koro seche ma koro jatuo oseinyore to koro wabiro timo assessment marwa. Koro kisesimo assessment marwa to wabiro yudo ni kwa goe picha kata kwa setimo assessment to wabiro neno ni otur konchiel kende fibula koso tur koni bende. Kaito koro waseyudo ni en makende to wapamko ni thieth makare machalo gi mano. To kotur motur kon gi kon kaka ma okoro tur kon gi koni ni bende wapango ni thieth makare. Kendo kwa chakwa timo assessment wayudo ni otur didek, otur gi malo ka gima to gi kaka gi bathe kocha bende. Koro mano bende koro wapango ni thieth nikech ka otur gi malo ka, otur gi ka nikech ka ochot. Aito ma bende otur. Koro mano bende koro ipengo ne thieth mopogore makare ma thieth aina no dwaro. Koro mano timore ka koro wasetimo assessment marwa waseyudo ni to en tur aina mane. Wantiere gi A koso wan gi B koso wan gi C. Kamano. To A, B kachiel kod C ni mane mathoro bedo mang'eny mokalo nikech ng'eni ka ikor gweng' inyalo yudo nitiere moro mang'eny moingo nyawadgi. Magi kotenore kod jogo ma ineno odiechieng' kodiechieng' mathoro bedo mang'eny. Mathoro bedo mang'eny sana en A to gi B. Gine maging'eny sana. Kamano. Nikech ano? Nikech ibiro yudo ni samoro ng'eny samoro kata ka ng'ech samono midhi lwar most of the time samoro yudo ka itemo mondo igar badi mondo ikonyi mondo yud ka kinyalo yudo ka idonjo godo. To sana jok mayudo the grade C ni gin jok mantiere sports. Kamano. Daktari, bende ng'ato nyalo bedo kod hinyruok kata tur mar ofuny tielo to ok ong'eyo ni nyaka bede ni ofuny tiende otur koso nyaka winji ni gimoro rach kamoro? Ng'ato nyalo bedo ni tiende otur to ok ofwenyo kaka na otemo wacho kaka kuponi kaka ka en ma emotur kende
to inyalo wuotha mok iwinjre Iwinjo mana lit moro iwinjo matin. mana lit matin to wuotha mano nyalo timore to koponi entiere ni koro entiere e grade ni to gima to jatuo ok nyalo wuotho nikech tendon ni osechot kendo joint no bende koro bedo unstable moko nyalo wuotho to makende to jatuo nyalo wuotho omiyo kaponono ni ng'ato neno ranyisi mage to nyalo chich ni nyaka bedie ni ofuny tienda ni tok ber nikech kaka kuom ranyisi grade A ma iwinjo mana lit moro matin to gimoro to rach e iye ma kaponono ni medo tiyo kode to onyalo medo kethore kata komachielo bende nyalo tur onyalo miyo makendo bathe makoni bende nyalo tur ka ng'ato winjo rem sana aito katielo kuot ofuny tielo kanyo kuot aito kendo katielo no bende en unstable ok owinj katielo no otegno kabisa konyono piny to ok owinj kotegno ahinya aito ka en gi rem mawinjo ka gimoro bende chuoye kachuoye nikech samoro chokego nyalo winjo kachuolo ler mantiere kuondego koro mano kendo katielo bende samoro tan blue ineno ka nikech samoro remo mantiere kanyogo ka koro remo osechwero modonje muscles odonje leche to tielo tan ka gima dhi blue koro mano nyalo nyiso ng'ato ni nitiere fracture kendo gi tielo bende ka en unstable kamano blue man nikech gino nitiere kod kidienje mopogore opogore mag blue kaito kaka nochiwe wa bende rangiwa mar del ok wanyal neno samoro pogruok ahinya nikech wan joma rotenge to koro iyudo ka en blue ma odwa chalo gi lawani samoro fwenye nyalo bedo matek matin samoro ka samoro ngeche wan pien dendwa wan gi melanin man malo matin to kineno ka koro kanyo kagima koro odwa lokore onyalo biro marateng kama kagima aito en tenda kimule tiwinjo kolit sana mano nyalo nyisowa ni nitiere gimotimore tielo kanyo masasa miwuotho tiwinjo ka tiendi no kotegno maber samoro iwinjo rem moro iwinjo ka gimoro chuoye giye samoro ineno kokuot kimule tiwinjo kolit mago gin ranyisi ma kik ng'ato ling godo mano kik ranyisi ma ng'ato ling godo aito kendo bende ka samoro ne yudo accident moro matin koro accident moro amora ma ng'ato yudo tiwinjo ka tindi nyalo bedo ni rami ber mondo mi odhi ocheki mondo wabed gi thibitisho ni tielo no ok onyore koro mae gima rangi ma atemo wacho cha kaka ka indi tan dark kama kendo this dark coloration mantiere kane moro biro marateng no mano nyalo nyiso ani nitiere tur mar tielo ofuny tielo otur kamano daktari an gi jatuo oneno ranyisi gi duto te oneno ka samoro tiende no gin ranyisi mane wachonwa ka duto te obiro iri kaka Dr. Hamisi thothne utimo diagnosis nango ing'e tiwinja nyaka bedie ni ng'ani nogore piny kata inena nena gi wany koso ntiere kaka utimo diagnosis mondo ifweny ni en magi ma onyalo bedo AB kata siere kaka utimo ufwenyo hie gima timore mano ber koro ka jatuo biro oseluonge ni jatuo ni noyudo ajali kata jatuo ni tiende ramo to wabiro timo gimiluongo ni physical examination ibiro rango tie jatuo no kaka chalo mi check ni to bende tielo no bende en stable ai ti cheko ai to kendo bende idiyo mamuol maber koro kwa mulo to wabiro fwenyo ni nitiere samoro ka ng'ano nyalo bedo ni en gi fracture to kopo ni mulo to ok ifwenya ahinya bende to wanyalo ori mondo idhi tim x-ray mondo goyi mondo x-ray no biro golo koro kaka tielo no chalo choke go chalo koro biro confirm nwa ni tur mwaneno cha en adieri koro tur mwa paro cha en adieri kamano thothne wayudo kacha ni ka wachich gani gimoro rach e dendwa kaka oganda ahinya kaka oganda na mar luo ni waero ga ruecho mayudo ni amuro pi maliet tarwae godo kata dwani mondo mi ng'ato dhi omulna mondo mi ofwenya ni kapo nono ni onyalo bedo tur mar ofuny tielo ma adi wache ang'o Ruth kanyalo dok chien matin anyalo paro kane pod an wuoyi matin kane pod adongo to ne nitiere jok machon kaka ne girwayo ji to kendo kane girwayo ji to kendo samoro ne ginyalo dhi maber to seche moko bende ok gidhi maber to kata ka gidhi maber samoro tabu nyalo bedo baadaye nengeche thieth mar tielo moyudo fracture wan gi stages mar thiedho jatuo ainano kubiro to wabiro kuongo cheko ni to ka leche ong'adore to ang'o mowinjore bed ni mondo watim to ka chogo bedo dislocated kopo no wuok e laini ere gimomiyo wanyalo timo mae waduok gini mondo bed e laini koro nyaka ng'ato bed ni nitiere gi lony makare mar leche
to kendo en gi lony makare mar choke kendo en gi lony makare mar pien to kendo gi kaka remo ringo koro mago te kotimore to mano nyalo kotimore to koro jatuo ibiro timne thieth mobed kare moyud thieth chango makare mondo mi oyud konyruok makare to koponi miss stages moko to koro ibiro yudo ni samoro jatuo chango to chango ka samoro choke ka ok opimore makare yudo ka samoro koro obiro wuotho to sinyo koro kichako wuotho tisinyo mano chako mi problem machielo manyalo bire chongi kendo manyalo chako bire ondingi koro gima nyalo advice ni mondo wadhi wane jolony makare man gi puoth makare kuponi ng'ato oyudo fracture oyudo tur mar chogo dhi ne daktari makare man gi lony makare mondo ne kaka nyalo konyi laktar mantiere gi lony weche mag choke laktar mantiere lony weche mag leche kiki ibatisha nikech gini ngima en mwandu kaka wawache ni inyalo timo makosa matin to mi chandruok manyaka chieng mana dieri ruth ayudo temo wuok kuom Janet Nena namba mar SMS en 23600. Janet Nena wacho kata ni umor gi chenro mokalo entiere Kayole Soweto Nairobi kato penyo ni ere kaka nyalo rito dende mondo mi obed kod choke motegno kik wabed kod tur mago funy tielo mabende ni wacho ni thoth ne jo sport kaachiel kod joma mine nitiere thuolo mamalo mokalo mar bedo kod chandruogni. Koro gima Janet nyaka tim ni Janet pod abiro chako dok mane madini makare ka nyako cham gik makare aeto kendo koponi kata kotimo exercise to exercise nyaka watim koponi kikwadonj wachak timo exercise ka samoro ng'ato nigi weight man malo zaidi to ichako timo exercise midwa chikori sana makori donje mondo mikoro samoro ni wadwa reduce kata ka en weight to impact midwa timo ni malo sana mano nyalo mi develop stress fractures mana wawacho mokuongo ka kendo bende ng'ato bende nyaka wabed ni mondo watimnwa chenro makare mar siko cheko dendwa ni to samoro kuponi ng'ato nyalo bedo ni nigi TB samoro nyalo bedo ni kata ni en gi cancer ma samoro pondo mapoko nenore koro mago te kuponi dhi daktari molony ti dhi cheki annually mondo cheki ni to dendi chalo nade koso nitiere tuoche moko manyalo bedo no pondo ma ritruok ber mokalo chamo madini makare owacho ga pile chendo ni seche ma ichamo chiemo makare kata rateke ni mag del bende bedo maber koro kidhi bedo koda thothne chandruoge ma wawegi mano kamano. Inyalo tudori kodwa kokalo Facebook page en Penj Laktar inyalo tudori kodwa bende kokalo yor SMS namba mar SMS en 23600 bange ibro yudo thuolo mondo mi igonwa simu kapok wadhi e yueyo daktari isepimonwa kaka inyalo go picha mondo ng'i ane ni chandruok nitiere kanye ipimonwa kaka inyalo timo physical examination tiende ni mulo jatuo ineno jatuo iwuoyo gi jatuo yes daktari ka isefwenyo ni chandruok nitiere ka NB kata C thothne thieth mar ofuny moturo turgi itime ga nang'o? Tur mar funy mar tielo ka en tielo ma stable ningeche samoro chogo nyalo tur ma samoro wuog nyaka e leche oko koro ma waluongo ni mano open fracture koro ko tur muwuok nyaka e pien ma oko to samoro wanyalo dwaro ni koro mano koro surgeon nyalo biro mondo mi otim surgery machogo ni nyalo yiecho kata pien chogo ni nyalo tur ni nyalo yiecho ma yiecho nyaka pien ma wuog oko mo ngad nyaka leche mantiere kanyo to ka en chogo motur to otur mamuol maber to leche oko wuok oko mang'eny aito bende okobedo onge gi kidonda mang'eny to koro wanyalo timo ne plaster mana maber watimo ne plaster mwatwini to wabedo godo for 4 to around 8 weeks mondo wacheke ko kakodhi aito jatuo bedo mana masawa to kokamano to bende nitiere special boots moko kata walongo ni splints moko mabende wanyalo miyo jatuo makopone en mokwongo cha to waketo ne to wuotha koro mar around 6 weeks to jatuo beda to obedo masawa kamano nikech wang'iyo weche mag choke wantiere e ofuny tielo ka awinjo kiwacho kacha ni ka ponono kende ng'ato plaster e kind jumbe uchiel jumbe aboro yes. To sechango maber in kaka laktar molonye wechegi pimna ni seche motwene ng'ato plaster cha ang'a timore e dende kanyo ang'a timore e jumbe auchiel gi makori wach kacha ni tok jumbe auchiel tinyalo gole system ang'a timore e sechego mano penjo manyasi maber koro kwase yudo ni koro wase goyo x-ray mwa yudo ni problem chani kanyo koro kendo wase amwa koro wani wakene mondo ketne plaster koro kwase twene plaster to koro wanyisore wa mobilize the joint
chogo cha mondo koro kik movement bedie. Gima nyalo tamo chogo mondo kik change nikech chogo ni en be en cell kaka gimora mo kaka leche. Koro kwa miye thuolo to mar switch weekend auchiel kadhi aboro. To koro nitiere gimiluongo ni callus formation. Koro bone cells chako form around the leg. To kapok bone cells go chako form o chako losore, to nitiere gimiluongo ni normal swelling, inflammation, tielo buro kuot. Koro ka tielo kuot to telo remo mondo donje tielo kacha ofuny tindi kuondego gi kuonde moturka mondo te remo manyien. Koro remo no ka koro sebiro to ka koro pole kuot no chako dok piny, to koro callus choke mag calcium ka chako donjo mondo koro ochak fill the gap mantiere kuonde ka. To koro within a period of 6 weeks yudo ka koro choke osore maber kendo inyalo gol plaster. Koro seche ma ng'ato tu nitiere precautions mabro timo. Wamake amaka kanyo daktari wakawe yueyo mondo mwayud weche manyien e yo machuok mago weche mabiro biro ni sachele wang'e mamidhiambo. Kata kamano ka waduogo thuolo dhi bedo mari mondo mi itudri kod laktar e yore duto te ma diher nikech ng'eyo penjo ing'eyo miyo kike sud kata matena. From Nairobi's trendy street food kitchen to the bustling sounds of Accra's nightlife, to the lovely streets of London, you wouldn't trade anything else for such an amazing infotainment. This is where the magic happens. Viusasa brings you a cocktail of nicely blended new series Afrimax. They can be superheroes in an African context. With Viusasa, you don't just get entertained, you also get informed. All glasses have inherently different compatibilities to each other. There is so much entertainment on Viusasa. This is definitely the place to be. Koro anadwa neno kaka ubo bedo joloch. Nikech ukia ni umadho yath mabro rundo wiyu. Wit mpira no mateka hinya eka mondo shraga ni ogolo kosani. In kikideu kata matin. Egweng anna tugo ga tugoni. Omiyo koro in kikideu nikech an abro loyo. Donge nang'isi ni bed motang'. Nang'eyo ni shradha nyaka timni gimoro. Jaodie motuo ma to in koro iwuondri na litni. Wey bwana, ang'o matimi? Weri gi stress mang'eny. Relax, Kau time ni, chwad luku, tokelezea, wadho cham ngima bwana, kacha nitiere nyiri mad noma, nyiri mabeyo, nyiri mochwere ma serious, nitiere thing, kacha thing, long neck, short neck, brown bottle, ang'o machandi bwana, nitiere chiemo kila aina, nitiere gimora mora, tokelezea bwana, wadho cham ngima. Stress, weri gi stress bwana, wadhi bwana, let's go, wadhi. Dial *811 *383# to get Wadhi. Jakom ODM John Badi koro buogo mar wuok e lemono kaluwore kod ng'ur moko masieme ni okwepo romo mag Azimio la Umoja. Moko kuom jood bura mag ODM otwak kod jatend piny William Ruto e kinde matend ODM oseyo romono. Jang'ad bura Said Juma Shitembwe ochomo kama wite tije bang' aput matimone nonro ng'ado ni teng' lwete mogo e wi mibadhi mamiene.
Ni kendo penj laktar ko kale Ramogi TV ngima en mwandu kidieny ma wantiere ni daktari oikore mar duoko penjo duto te ma inyalo bedo kodo. Inyalo tudori kodwa kokalo Facebook page en Penj Laktar kata Ramogi TV #Penj Laktar. Inyalo tudori kodwa kokalo yor SMS. Namba mar SMS en 23600. Inyalo tudori kodwa bende kokalo e line mar simu ma inene TV mari. Daktari ne wantiere kama wang'iyo seche ma ng'ato tur ose go picha moneni en kidieny mane ni wachono kacha nitiere moko ma inyalo twe plaster, nitiere moko ma ang' jobero nyaka bi ma ing'iyo kaka ibero ma duok kare kae to seche moseber moduok kare ni ere gik ma ng'ato nego be ni timo mondo mi kik oyud hinyruok kata mondo mi ochang maber. Erokamano. Koro ka koro osetwini plaster kande osebari, koro thieth koro chakore kanyo kendo mar physiotherapy. Koro wabiro chako puonjo jotuogi kaka ginyalo wuotho ki crutches mondo mi gichak keto pressure e tielo, nikech gichako keto pressure machon to nyalo tamo choke ka mondo mi gichang maber, to kendo kata kapone ginyalo chango to ginyalo chango ka gidolore. Koro nitiere kaka obiro puonji kaka inyalo wuotho gi crutches. Koro kaka koro en jatuo daktari ang' ni make maka kanyo kiyiena akaw Simbalis. Hello Alice, Penj Laktar. Penj Laktar. Machiegni Alice. Napenjo ni wuoda ne lake bade otur gi kama bat dolre ni. Bade notur? Gi kama bat dolre ni en nyathi ma jang'wen nusa. To kano teri hospital to lejo hospital onge materi ka janyuol. No wabet nyaka sani kutieno ma daktari kukundi materi ka janyuol. Koro noduok nego sok nodok maber. Ok onyalo dolre nyaka kamae. Koro napenjo daktari ni mano be inyalo kendo duoko hospital ma mi kuma losne maber. Daktari ageno ni winje? Awinjo kaka wacho ni ok en tielo lakini en bat kumbone kama bat dolore. Koro chal kagima noyudo fracture dislocation. Koro nodhi to dio orwakne oduokti bade no to nokodok maber. Koro manyiso ni nyathini ok onyal rieyo bade kendo ok onyal dolo bade mi riere maber. Koro mano gima timore ni leche mano sama noduoke cha to samoro koduoke to ok otimne exercise makare sama owinjore to leche kadhi bedo motuo, gibedo stiff kendo gibedo stiff ma koro ok nyal rieyo lweti kendo ok nyal dolo. Koro gima nyalo advice en ngeche mano pod nyathi onyalo dhi hospital machiegni kode aito dhi one jalony makare to nitiere gik monyalo timo mokony lwedo badno mondo riere kendo wachak wadol. Nitiere special exercises monyalo timo mondo mi kony badeno mondo riere. Ok ochunore ni nyaka ture to nitiere kama inyalo ture bende to nyaka okwongo dhi ir jalony makare mondo odhi acheke, nikech kopone chake ture kendo to the process will gicha chaporo duga kendo kuma ncha wae choncha. Koro nyaka okwongo ang'e ni to koro stage mogike no chalo nade. Nitiere gima nyalo timone mondo oriere, nitiere kata special splint moko mwanyalo make godo mondo oriere kendo wachak wariere. Koro kwarie to watimo na exercise, wariere to watimo na exercise, nikech kiture to process mano ae chien cha wachak wadoke kendo. En wach mokiota nyantiere kod Mary e simu. Hello Mary, Penj Laktar. An ma Penj Laktar, an shida machiegni. An gi shida machiegni ni kitanda mang'eny. Hello. Wawinji? Kelo ni kitanda kuom ndalo mang'eny. Koro asedhi hospital imiya yien to dok yien kendo chako duogo. Back 6 months iduogo. Koro sandi tinde en konchiel kende to koro kadhi piny kasetia minga to kaduogo to reini ariwa. Kalo gimare mode kadhi piny. Koro reito koro mawuok kariere. Koro kanyo mada Penj Laktar ndi konyo nang'. Daktari okang'e kiwinje maber. Awinjo gimota atemo winjo gimotemo wacho. Nikech ne wawacho tur mar ofuny tielo. To e tur mar ofuny tielo ni nitiere gima bende wanyalo luongo kaka differential diagnosis. Differential diagnosis en ni tuoche mage aina mage ma bende nyalo chalo gi tielo moturcha. Koro nitiere kaka tuoche machalo kaka rheumatism, nitiere tuoche machalo kaka arthritis, nitiere tuoche machalo kata mana kaka manyalo luongo kata ni deep venous thrombosis. Samoro remo
nyalo chokore ma poti e tielo kanyo. Bende moro bende nitie miluongo ni cellulitis. Ma tielo bira morambore mokuot kabisa. Mano bende nyalo bedo kanyo. Koro tielo no samoro nyalo bedo ni kata kok ni en gi fracture, to nyalo bedo ni en kata gi arthritis moro, ma samoro nyalo miyo tiende kanyo rewni. Kendo mano nyalo kendo bedo oserame. Nikech owinjo ka samoro remo ringo kadhi kanyo, owinjo ni remo. Onyalo bedo ni en nerves mantiere kanyo go bedo inflamed. Koro mano nyalo kelo rem kanyo. Koro nego fweny ni en ang'o matime mondo koka wayud thieth. Onyako fweny gima ni to en problem mane. Onyako yud right diagnosis. Nyako yud diagnosis makare. Antiere kod Julius e simu. Hello Julius, Penj Laktar. Ma Julius Mondi kan god jo pesani. Machiegni? Ero kamano nitie tienda moro ka mo ofuny tienda piny ka. Le samoro ok anyal kata squad maka squad piny kama. To kago mone chungo malo ni umuj ma samoro nyalo ngiro laka matek kabisa. Koro ok anyal ni manga dibed ni nokele. Nyaka sani pod an gi rema timore to kobiro nyaka chonga ka. To samoro rama mana sadi nyaka hospital mo chuo nyaka sandan moro kar kind chonga ka kadhi gi. To pok ayudo lokruok rut. Koro ere kaka da konya mondo ang'e ni gini en ang'o machama ka mondo ang'e ni en ang'o. Julius, gini osetimi kuom thuolo marom nade? Sani koro higa ariyo. Higa ariyo ka in gi remni? Higa ariyo ka an gi rem. Daktari, ang'a timore ka Julius kata ere kaka inyalo konye? Julius katemo chungo malo mondo chung malo mondo chak wuoth, to gimoro muoche tiende. To en olit? To kendo olit sana. Ofuny tiende? Ofuny tiende. Koro wanyalo bedo ni samoro nitiere gimiluongo ni tendon mantiere tok tielo kani. Waluongo ni Achilles tendon. Nyalo bedo ni en gi inflammation. Koro waluongo gi dho ngere ni Achilles tendon tendinitis. Koro tendon no bende ka obedo inflamed to nyalo kelo a lot of pain e tiende kanyo. To bende osekonwa ni nosedhi hospital to nochuo ne sindan moro ei chokene ka. Koro gimoka ng'e gimoyo sindani nochuo. Sindani inyalo chuoe samoro koponi na daktari chone ni samoro en gi some arthritic changes. Kokamano nodwa withdraw pi mane iye chong kanyo mondo mi otere lab mondo pim mondo wang'e ni to en ang'o. Koro gima daher mondo mi ni advice godo ni odhi ane hospital mondo kodhi hospital to penja ni to bo nyalo dhi e physiotherapy department mondo wuone gi jo physio man kacha mondo otimne ane examination makare mondo nikech gin gi lony makare mar leche to gi choke mondo mi oyud kony makare. Diere moro e chenro mar Penj Laktar kani wasebedo kod Achilles tendon no. Yes. Kendo ne wawuoye, ok ang'eyo ni noko winje kata kamano wabo bedo kod chenro machielo bende. Wantiere kod simu machielo. Ismail? Hello, Penj Laktar? Hello, Penj Laktar? Machiegni, Penj Laktar? An Ishmael Ochieng. Machiegni Ishmael? Ka awinjo ka daktari wuoyo. To nitiere kikompea nitiere dakteche mag kienyeji. Hello? Wawinji maler Ishmael. Nitiere kikompea dakteche mag kienyeji. To kaka gimbe kaka dakteche mag hospital thietho, aneno ka plaster miketo go. Most of the time tielo chango ga kobam. Koro kang'eyo ni dad gi advice nango nikech dakteche mag kienyeji keto ni practice every day pile ka pile. Mondo kik tiendi no bam mondo ka ging'iyo go shape mare at least in 2 weeks time. Yudo ka koro tiendi no osechako chango, inyalo wuotho mos mos. Gi train mos mos kaka inyalo wuotho, gi advice ni kik iti gi gimoro amora. Wuotho ka gi maonge kata lot. Erokamano Julius. Koro adang'eyo ni daktari to wacho ang'o kanyo. Daktari, en e kuma ni chako godo, to kata kamano odwa winjo ni in owuon tiwache ang'o. Nikech ng'eni thothne inyalo kidhi ka kienyeji inyalo tweyi gi kete, kosetwe gi kete titweyo maber. To wacho kacha ni thothne mar bandage tuo gine kochango to chango ga mobam. To mar kienyeji ni to chango ga maber. Debede ni aparo ni we mondo aduoke mondo akonye. Nikech kwa konye to wabiro konyo jo Uganda wa. Daktari mantiere hospital en ng'ama nigi lony makare, mobedo gi lony mar choke osomo, kendo chako bedo gi lony mar leche osomo, owinjo. Koro samoro gima kelo bam mar choke mowacho cha
ni koseket ni plasta to nitiere thieth makare mowinjore puonji kaka owinjore bed ni wuotho. Koro ka samoro ket ni plasta to gonyi mondo idhi dala, ok opuonji kaka inyalo wuotho gi crutches, ok opuonji kaka inyalo wuotho gi walking frame. Ichako keto pressure e tielo cha. Kapok samo owinjore bed ni kete godo oromo, to mano timbi nyalo bam. Kanya madwani mondo mi wadonje, adwani wadonje physiotherapy, tiende ni kapo nitiere kod ofuny tielo, isedhi e thieth mosetimni magi duto te. Ere gima inyalo timo kaka laktar molonyo weche mag physiotherapy gi mondo mi kata inyalo nyiso oganda wa mondo mi gikonyre e dakika achiel gi nus kanyalore. Koro gima inyalo timo ni koseket ni plasta kaka koro waluongo ni air walker. Koro air walker ni en plasta ma ikudho muya donje iye. Koro kose kudh muya odonje iye to maki mana kaka plasta nyalo maki cha. Koro kwasetimo to ber ni wanyalo chako timo ni exercises mapema. Koro wanyalo koni dhir tiendi, duok tiendi chien mondo leche mag tiendi obed ne otegno. Maka koro wabro sawo gik ma koro njore wachako nyono piny matin to koro wachako puonji matin e chako nyono. To kendo mondo mi watim mano, wadhi wago picha mwane ni to chogo ni be en ga alignment maber. Bende colors madini mag choke ka osechako donjo mondo chak jazo kama ne nitiere fracture cha. Koka wachako keti mondo chak timo ang'owa, ichako wuotho matin. Kwa timo mano to tielo ok nyal bam. To kokitimo mano, ichako keto weight mapema kapok sane mar keto weight noromo, to tielo nyalo bam. Koro paro ni mano waduoke. Ilero maber mokalo. Omiyo jogo matiere kod tur mar ofuny tielo onego bed ni gineno lakteche molony kaka in mondo mi opuonji exercise, opuonji kaka inyalo chako wuotho gi tiendi no mos machop kama chongi tiendi ni dhi chango maber. Mana dieri. Daktari aneno ka thuolo emomaya wang'a twagni antiere kuonde ma pod ok wamula ahinya, kata kamano atine ing'wona kaka recovery time kapo nono ni ng'ato ofuny tiende otur osebiro nyaka iri kaw thuolo marom nade mondo mi ochangi. Okay, jotuo te opogore. Samoro kithiedho ng'ama ike pod ni mapiny to nyalo changa raka. Ng'at ma ike ni malo nyalo kawo muda matin. Around 6 weeks to 8 weeks ng'ato nyalo bedo no chango. Kosetim ne thieth koseket ni plasta, nyaka idhi mbele gi exercises gi physiotherapy mondo keep on wacheki mondo mi dhi sawa mondo watim ni balancing makare mondo chokini obed motegno. Ponono ni ng'ato gombo tudore kodi daktari, samoro chenro ong'ade ma ok otieko, inyalo yudi kanye namba mar simu kinyalo miyo oganda wa mondo mi wayud kaka wanyalo konyo jowa kata tok chenro mar Penj Laktar makawuono. Ruth aniyuda Hurlingham kama hospital mar joma mine miluongo ni Nairobi Women Hospital nitiere. Kanye mo clinic na nitiere, clinic arana clinic miluongo ni Kilimani Physiotherapy Center, kanye mo ayudore. Kendo wantiere kanyo chakre wuok tich nyaka Jumapil wantiere. Koro namba minyalo yuda godo en 07 97 93 50 Inyalo nuonwa 07 93 50 Adwokero kamano Dr. Hamisi, ageno ni odiechieng' machielo kaluongi tibiro biro kendo wagoye mbaka e chenro mar Penj Laktar. Abiro Ruth. Erokamano ahinya. En Dr. Hamisi wang'iyo kacha tur mar ofuny tielo. Opimonwa gik mopogore manyalo kelo gigi. To ote madawe godo joma mine ni iwinjo ka thothne joma mine ema chok gibedo mayot. Kaka ng'ama miyo rite yo makare, cham chiemo makare, chiemo mantiere kod madini mopogore mondo mi kaka imedo dongo to choke ni pod bedo motegno. Mata e chenro ni en Ruth Otieno, erokamano makende ne jogo picha mawa, ne director wa, ne producer wa, erokamano kendo nyaka kendo odiechieng' machielo kabokelo ni Penj Laktar oriti masani.